akonyu kamano to apani dongruok dhi wuok. Aneno ka rawera moro ka penjo ni be nitie gimoro ni digital farming ni to en ang'o? Digital farming mano penjo penjo maber. Digital farming en yore mang'eny kaka pimo lowo kidwa yiero fertilizer midwa keto. Nitie jok ma ti tiyo gi digital tools mi isoye e lowo to nyisi ni lowo no chal nadi, otimo pi marom nadi, otimo ang'o. Mano inyalo luongo ni digital farming. Nitie moro sani eri bende Kenya kae ma ji kwayo tinga mondo obi opurne e sim mare. Mago be digital farming. Koro gintie yore mang'eny kabisa. Kato kapod iwuoyo wach mar pimo lowo, aneno ka Thomas Msasa to wacho kacha ni ere kaka oganda wa nyalo chopo kuonde ma koro inya pim lowo mondo mi odhi ong'e ni en cham mane manya dongo kanyo e yo mowinjore. Chon ne nitiere alwora man Nam Lolwe kae, kuonde mane ipidhe kit nyanya moro mane pi mane kane ochiek to en nyanya mang'eny mowuok maber kendo nobedo gi nyak malong'o. Kipidhe kawuono tiyudo ka ok iyud nyak malong'o adier. Koro nitie lokruoge mosebedo ahinya te kit lowo kendo kaka lowo bende chalo. Koro Thomas Msasa penjo ni be nitiere kaka oganda nyalo bedo kod thuolo mondo mi pim lowo kapok gichako timo chenro mag pur? Nitie kaka ipimo lowo kendo kidhi kaka Ndhiwa kucha kamo miluongo ni Opapo nitie ma joka Kalro nigi station margi ma gipidhe kodhi mek niang'. Ng'at ma kamano kidhi bipenjo kata ja county, sub county nadwa pimo lowo to gibiro nyisi kama itere lowo go mondo opimgi. To lowo go nitie ipimo gi e yore ariyo. Yo mokwongo ipimo gi ni idwa ng'eyo fertilizer mitiyogo. Mano yo mokwongo. To yo mar ariyo idwa ng'eyo fertilizer mitiyo kod idwa ng'eyo kute mantie ei lowo. Koro gimomiyo gima nyalo kelo e gimiwacho no ero kuom nyak mar nyanya no odok piny kata gine ne othirno ok odongo gik ma kamago kata yien tuo en ang'o mantie kanyo gima nitie en ni nitie kudni moro ei lowo ma ok inyal neno gi wang'i to jomong'e pimo to yudogi. Koro ging'eyo ni kar pidho bel kar pidho bel to ket rabuon, kar pidho rabuon ket bel, gima kamano. To gi, dhi dhi nyime. In ma koro idhi nyime nikech imiyowa Koro mogik to gima wacho kendo en ni sama idwa pidho gimoro, gimomiyo ipimo ga lowo en ni kop ipime ni idwa ng'eyo kodhi midwa tiyogo, idwa pidhe karang'o, idwa ng'eyo ni tarik adi ma koth biro chwe, jogo biro nyisi mago te. Gindiko, giwacho mago te. To ka gisenyisi kamano ero, to gima duong'ie timno ero en ni nyaka iluwe kaka owache. Ji wacho ga ni jogi owacho mang'eny, nengo ni tek ahinya ok anyal tiyogo. Koro wanyisie ni jomoko pimo lowo bndikne ni kik iti gi fertilizer, ok lowo ber. Pidh apidha oduma no kata pidh apidha oganda ni. Makimede fertilizer to ikethe. Ikethe kendo to ok giyie. Koro nyaka iyie ni lowo mano. Koro kanyo be wayudo ga ji bila go to githin ok ging'eny. Kapod wawuoyo weche mag fertilizer, George aseneno ka jatend piny Kenya William Ruto